Ekine mapiny Kenya yuago mane jatend duol mar IEBC pacho ka Wafula Chebukati jotelo mawuok e kaunti ma Samburu bende oro otegi mag lit kod kuyo kane gilose nyasi mar duoko erokamano kendo dhialo nyithind skul manotimo makare gwenge mag Maroral. Jotelo go yuago Chebukati kaka jatelo mane nigi chung' motegno e kinde mane jatend duol mar IEBC. Wafula Chebukati ne wito ngimane bang' tuore kuom kinde ka tho mare obiro mana bang' higni 2 nyaka ne wuog e kom mar IEBC. Makoro. Thank you so much. So I would like just to pass my condolences to the family of the late Chebukati and also the people of Kenya. He served at the capacity that he was in, and I mean, for me is to just say pole sana to the family. Kwa niaba ya kaunti yetu ya Samburu, ningependa kusema pole kwa Wakenya na kwa jamii ya former IEBC chair Mr. Chebukati ambaye tumempoteza juzi. Tunajua sio mambo rahisi, pengine amegonjeka, ametumia muda mrefu hospitali, ametumia resources, lakini kwa yote ni ya Mungu. Tunasema pole, na sisi kama Wakenya wengine tunaungana mkono kuombea familia na kuombea hata roho yake. It was a fair man. Yes, nakumbuka kwa ajili ya msimamo wake ambaye akitoa uamuzi anasimama na uamuzi huo. Sio mtu wa kuweza kutishwa, sio mtu wa wasiwasi, ni mwanaume ambaye halikuwa anafanya mambo yake straightforward. Riwruoge maok mag piny owacho kaachiel gi riwruok mar okinde mathur ka LSK kod riwruok mar lakteche KMPDU ochwalo kwayogi e nyim od bura mamalo ka gidwaro mondo bad migepe mag arita oduok penje wi ndhicho ma jatelo maket